Tiwache gi jok mage mondo mi ochop kare. Mokwongo adwa ni mondo awach ni mine nyalo kendo mine osenyiso ni gi telo ginyalo kaluwore gi kaka mine osetiyo kata e udi. Waneno ka sani mine mang'eny ema otelo e udi kendo girito family maber kendo gilony e weche mopogore opogore. Shida biro e weche siasa. E weche siasa bedo matek ne mine nikech weche mopogore opogore. Mokwongo, oganda ok osebedo kong'iyo ng'ama miyo ka ng'ama nyalo bedo e telo mar siasa. Ting'e ni tend siasa en telo ma resources ipogo. To kama gimoro ipoge maber manyalo konyo ji to nitie larruok mang'eny. Omiyo kanyo samoro iyudo ka mine ok bed gi nafas maber. To kendo king'iyo kata historia, historical injustices, ing'iyo ni mine ne ok oket machiegni gi telo mar siasa e ndalo mang'eny, ndalo mathoth. Omiyo kata sani mine olony kendo gin dakteche, gin wakinde, to kochopo sa siasa to mine kong'iyo kaka siasa dhi kata e Kenya wa sani, to mine bedo gi luoro nikech siasa oting'o gik mang'eny. To ma hie hie to mamiyo mine bedo gi luoro en koko mang'eny e siasa manyalo keto ni chuodho e gik misetimo mabeyo. Nyalo bedo ni mine oluoro chuodho ni moro mondo mi omien Kaeto gi mine kindegi. Kendo ok mine mang'eny ma nigi pesa. Ting'e ni democracy to pesa. To ahinya ahinya e Kenya wani, sani siasa en mana pesa. Kata ibi ni iwacho gima ber, to onge ng'ama dwa winjo gimiwachono nikech ionge pesa. Omiyo gigo miyo mine mang'eny ok bed e siasa. To kendo iyudo ka mine traditionally noketwa mana ni wan walemo e political party, wan watedo chai e political party, wan warwako welo e political party. To samoro iyudo ni kata card mar membership mar party no ionge go. Bedo e political party nyaka ibed gi card, a member ma ong'e ni mae ng'ane to en e party wa. To koro ka in mana ng'at ma in fan, in ifwaya afwaya, to ikawi mana kaka ikawori no. Omiyo the first thing en ni mine nyaka bed e political parties kendo e okang' ma mamalo. Nyaka gin be gidwar bedo kama decisions iloso.